kelo tulo kama jomoko to nigi liete. Gikele tulo no sama ng'ato bituo, gidhi lime ng'ato gi drama no. Mondo waneni amaye kaka gin. Nikech sani, ka gidhi e liete gi, ng'ato dwaro mana ubabe. Jogi ok dhi ge liel, ni jogi dwa dhi yuago ng'ato. Yuago ng'ato che ena decoy moro mitiyogo, but their sole achievement makata exercise magidwa timo kacha en mar mondo gitimre nade giwach wechegi mag siasa to giketho go kwe e kor gwenge kendo gimiyo gipolarize gweng kaka koro sani already gise charge ground is as if election dwada timo election next month to ogiwacho adier. Mheshimiwa wacho kaka jafwambo mabende wacho adier samoro wachne uru ji adier. Un usedhie un after election uae e siasa kawuono, uae ballot kawuono, kiny uduoko wae pap ng'wech sate. Sani kidhie chirni kata makor gweng maluo Nyanza sana Migori is about siasa. Onge ng'ama dhi tich, onge ng'ama timang'o, en siasa midwa go pile ka pile. Ang'eyo siasa, ang'eyo nikech sama mheshimiwa nika already winjo kochiwo response mare on the side. Ting'ise ni mheshimiwa achilo yako onge kamar mondo wach version mare. Jogi gin jok magin, they only make interest margi without ng'iyo kaka wan wawegi kaka wayiero gi mondo gikonywa. Mane gima dwa medo kan. Erokamano, ng'eni mpita